en gino ma obolo machiegni kaluwore kod ng'anyo madhi nyime kuonde mopogore opogore e pacho ka. Familia mane odare skunde mane oketi kaka kuonde reso jogo mapiyo ula ne odare miechgi alwora mar wang' chieng' e kar ching'o bura ma Karachuonyo. Masani jote kanisa golo ywak ni piny owacho jwang'ogi nyaka ne gidar ka gidhi e skundego. Jafwambo marwa Alia Beach miyowa ler mar wachno. Ndalo abich nyaka dar familia mano jote skunde ma opogore e kar chudo bura ma Karachuonyo mane ulo dare mieregi ka itero gi kanise mani alwora no. Oganda gi ywak ni ojwang'gi kendo gineno matek e kanise ma gijotego. Kanisa Dwen Makubuya en achiel kuom kanise ma familia mathoth ojote. Dirod kanisa ni ka nindo mag mine ka achiel kod nyithindgi kendo kae moko pedho piny pere mag nindo ka moko to pedho piny ongede mag ninde ka kombe mag jodolo bende magitwe nede mag geng'o suna kendo gi ywak ni kech oromogi nyaka ne tergi e kanisego. Koro ndalo ang'wen nyaka sani wan kod sida konyruok watin gimwanya jamonge to wan kod nyithindo matindo kata nyithindwa modhi skul kaduogo to ni kod pek nikech gimwa nyalo chamo onge nyaka ne wa skul kony moro amora ma sirikal osemiyo wa onge wan kanyo waling kanyo wan kod chandruok mang'eny. Koro wan mana kod kwayo sirikal ni ka nitiere gimoro amora ma ginyalo miyo wago kaka wan joma jote e kanisni ka mondo gimiwa. Diri jo Red Cross nokelonwa gik moko mwaninde kaka mkeka, tandarua wachielo gokinyi utieno wadanjo gi mkeka wayo kaka wanyalo ninda suna nyithindo tuen athung'a gi yoma gi kor mapong' make kaka nyithindo nyalo konyo wakwaya ni kuyie ukel thieth mar ariyo chiemo kaka gikonye kata okonyo piny to okini konyo miere kama ulo mo piny kama kwende uto gi podo timo pi ma otego mwaninde very maber kaka ndile kuro gima wago ni ndio dio wayude konyruok kama wacho ni ngima mafamilia go konago e kanise oklo pim gi skunde mane ugo chiwo thuolo ne chendo mag somo kendo joma obiro displaced nigi chandruok che jomoko koso inde koro chunowa ni nyaka wagolgi mondo wang'ondgi gidhi e kanisni mamoko kata e center machiegni ma wan ka jowaga inche gin joma timo weche mag pur gi duto ma inche piyo dhigo nyithindo biro dhi skul ok nyalo bedo matek omiyo sani gin gi chandruok e weche mag konyruok gi chiemo nyithindo koa skul nyaka koro ngima gi kane gidhi dala ginyalo yudo gimoro ma gichamo dala koro onge nikech nyaka koro gidogi ka gimanyo gima ginyalo konyore go kuom gimoro gi kanisi kuonde ma koro conference ma kanise mage en achiel kuom kanise ma koro familia go eko yude konyruok ne ochopo mar neno oganda go kendo chiwo negi chiemb kony kod mwandu moko ma ginyalo tiyogo e kanise go nyale conference pastor Benson ogo pek ma koro familia go ni koro kale kana okwayo sirikal mondo omany kaka pachola alworano onge kata mattress wabiro kod assorted items samoro ok nyal bedo ni nyalo konyogi malach ahinya to kamo mako to bende walemo ne sirikal marwa mar Homa Bay County kaachiel kod loch nanga marwa at national level ne a lasting solution Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.